so nikech ing'e parliament kacha nitie kaka diyo to speaker ma wan yiero ni ng'ama biro bedo ka loso. Kata kamano ninjo ka moko kuom gi bende wacho ni nyalo bedo matek dok ne jopiny mar mondo mi oyiergi kendo. Agora winji pachi kotende gi mano ang'eno biro bedo kwaneno tipo bende mopogore opogore mane kaunti ma Nyeri kama bende ng'anyo bende osechako nyaka Jong'anyo. Mano kaunti ma Nyeri neno kanyo ka rowere bende osechako chokore odede gi agoro uneno Gen Z moko kanyo donge. Iwe neno kanyo Zakayo Shuka placards bende neno ka gindiko malich moko bende. Awinjo na pachi bende kotende gi mano agoro kwa dhi. Mano gima okwongo mwalane atigini en gima organic. Matene oonge gimoro ne ng'ato jasiasa moro kata nitie ng'ama miyo jogi pesa. King'iyo en gima bana kijana noting'o en $5 to kawo kalam ondike godo. Mondo mine jogo wuok neno ka jogi mae en Nyeri. Moko ni Kisumu, moko ni Mombasa. Matine nitie gima jogi winjo mondo mi ng'ato kaw ng'ama osenindo kech kata ne kech adiri ma Kenya ne sani piny tek. Ma nitie kijende ma nindo kech. Mondo mi koro kata mana $10 mano nego beno dhi nyiewo go mandazi ne ko nyiewo go bana ondiko ne Zakayo Shuka chini. Matine nitie kama sirkal osadiyo go jogi ma giwinjo ne kodigi anymore. To onge kata mana step achiel ma ginyalo. Koro sirkal bende ng'ene to ki push ng'ato to the wall moko nyalo kawo andama mora mora. Ang'o ma dhi timore e piny ke. King'iyo we must also learn from French Revolution. Nitie gik moko matindo tindo ma ka sirkal nyalo ng'iyo ne magi mana ji 10. Kama e kaka king'iyo Tunisia gik moko ne chako kama. Ng'ato nonindo ke nyathine mano obedo admitted e university fino medicine ne en gimoro 400,000. Idwa ng'isa ni ng'ama kunyo mana bur dala kucho koka yud pesa. Obiro kunyo liete di bur mondo nyathine odhi school. Koro ng'ani neno ni ati ngima ne already government osenege en ng'ama osetho. Ma onge gimoro amora manyalo buoge mar mondo dhi e state kaka neno dhini. Makoro pogruok bende nitiere hipimo kod chik mar omenda masani higa mokalo neno mana ka counties matin be manowuok. Sani neno kanyo county ma Nyeri bende neno kanyo county ma Nakuru nyaka Jong'anyo kama bende jafwambo marwa mano mar media Miria Nyambura bende nitiere kanyo. Odede ineno kaka organization osechako. Iwacho ni kaka gibedo organized neno kanyo ka gisechokore kanyo gidwa chako timo ng'anyo mamuol ineno kanyo gintiere gi firimbe dhogi placards bende gintiere godo. Wach placards ni en mana ni moko nitie kaka ndiko gi e yo mamoro ma samoro ok rit wat. En niya mana kaka nawacho Sharon ni Gen Z nigi their way of sending messages. Their messaging nyaka pogre gi messaging magwa. To gima gidich go en gima gidwa. To Sharon gima unique e ng'anyo masani ni giriwore across tribes, giriwore across political parties, giriwore across kweth mopogore opogore. Ma miyo sirikal bedo gi tabu mondo gi handle kaka gidwa handle Gen Z e ng'anyo. Nikech ka ng'anyo mapile mag politics to giwacho niya ka en Jakom Raila Amolo Odinga to mano nyiso ni ng'anyo no joluo mang'enye. Koro giketo polis baba lisachi aoyae emomiyo inego ji ng'anyo nikech nitie hatred mar negative ethnicity. To sani gikia nikech polis nyalo go kata nyathine. Gikia jok mosechopo e ng'anyo. Polis no wuok nyoro nyochak pang gi nyoro ni unudhi kuma kama unudhi kuma kama to kia ni nyathine kare ne osemobilize gi nyathi jok ma ok odwar ka magine street nyithindo ariyo machiel mar polis. Koro polis oluor ni ka inyalo kata fiatulia nyathini. Omiyo ng'anyo ni en obro dhi nyime. To koro gima miyo sirikal bedo gi kibaji ni ok ging'eyo nikech ng'anyo mayom dilgo en ng'anyo motelnegi gi political figures kata josiasa madongo dongo. Ma ing'eyo ni kase gocho ne jasiasa wadwa to wabede mesa to wawinjore to gidhi chungo ng'anyo. To ng'anyo ni en idwa chunge nang'o nikech in ionge TikTok. To bende kidonje TikTok tibiro winjo ka Gen Z nyisi niya your vibes are not giving. Koro ok gibing'e ni itemo wachang'o. So ng'anyo ni en kaka ichunge nyalo bedo tabu. Mae kibaji masani goyo migosi William Ruto kamobete ni wabro chungo ng'anyo ni nang'o kwa wawe modhi nikech obedo organic. Nyeri ka Mombasa nyod chokore kendgi, Nyeri kawuono, Eldoret, Nakuru, Kisumu
gi kuonde mopogore opogore. Komedore kama ma momentum oidho, iwuoyo gi ng'a miluonge mesa miwuoyo go niya ine jatend ng'anyo koro chung ng'anyo ni ere kitemo ni donje TikTok kuno ni wuo kodgi to ginyisi mana kaka senyisi no, your vibes are not giving, sisi hatutaki vibes zako. Koro ibro chopo kanye mondo ichung ng'anyo ni. Koro mae penjo maduong' ma sirikal penjore. Koro gineno niya kabe to watem timo gik ma jogi dwa. Mae momiyo nyogi temo wuondore nikech deep inside twang'eyo ni nyogi wuondore ka giparo ni Gen Z okia gik manie iye ka. Omiyo nyogi wuondore niya wagolo motor vehicle circulation tax e toke koni to giraise fuel levy gi siling 7.9. Giwuondore wagolo tax on sanitary nikech Gen Z manyiri wacho niya kwani tusinyeshe koro gigolo gigo. Kaeto e toke koni to giwacho niya wagolo ne kembe maloso gi dala ka e pacho ka. To wang'eyo maler ni kembe maloso gi e pacho ka ok los moromo, to moko kuom gi be ok nie standard ma jo Kenya kata nyithindo manyiri gi mine dwaro. Koro nikech gisefwenyo ni Gen Z osefwenyo ni ne giwuondore, omiyo Gen Z ochako duogo kawuono. Koro dhi chuno gi pressure no, dhi chuno gi ni moko kuom gigi nyaka gibi gitime yo makare. Iparo nyalo loka dier gi kinde thuolo masane nikech king'eyo kata mana moko kuom pend chik, king'eyo kata mana paro mar chik mar omenda, moko kuom osuru ma bende koro ne githi choko mana gilando chieng' tich ariyo. Ne gigeno ni samoro oganda koro biro bedo ka weyo ng'anyo nikech japiny kada winjo ni mkate idwa medne osuru, modhi mag tedo idwa medne osuru. Samoro japiny neno ni chunye nyalo lendo. To kineno kata mana gik ma koro timore sani, chal ka gima koro jopiny ong'e gima timore nikech finance bill no kisomo kare maber ahinya. Ing'i kata mana osuru mopogore opogore ma bende idwa juoge mwandu. Wang'i biro yepo nikech sani ka niwinjo kata mana kaka Millicent Odhiambo wach taulo mag ria sanitary towels ma bende wacho ni idwaro golo osuru ne sanitary towels milose pacho ka. Penjo en ni kembe di maloso taulo mag ria e pacho ka. Ninjo kanyo ka Mili penjo ni mano jaod bura mano Masuba Milly Odhiambo no penjo ni to koro wawe the monthly periods ka pod warito taulo mag ria makamagi. Chal ka gima koro jopiny chal ka gima ne gisomo gini ging'eye manyiso ni ka gidhi ng'anyo ging'e gima gidwaro. Penjo maduong' ma pod apenjo Agoro gi Meshak. Bende nyalo thich paro mar chiko mar omenda ni mar mondo michak ndik manyien nikech kiwinjo jong'anyo giwacho ni ok gidwa lokruok motim, gidwaro mar mondo mi othiche oko duto te. Adwa ng'isi ni ati is a possibility mondo finance bill ma 2024 ni thich oko te pod wan gi time. Gigol gik moko te ma jopiny dwaro. Gimi jopiny gima oyie nikech gik mane giwacho ne giwegi. At this stage, magi jomar well informed. Ging'e the process mar finance bill kadho into an act. Sani in fact kade gin serious. En mane ati nyaka be